Irio nade jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Thoth ne wagoga mbaka kendo wang'eyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Ponono ne itudori kod Ramogi Radio odiechieng' ma kawuono ni winjo ka nyisi ni kawuono wadhi bedo kod chenro mane. Nanyisi wadhi bedo kod tuo mar sukari ne nyithindo. Kenda mor mokalo ni intiere ka mondo wago mbaka. Mabote chenro ni en Andrew Otieno yena mondo mi arwak wenda e studio. Gibro nyisowa ni nying gi ng'a kae to gi akanye gigi momiyo arwako gi e studio odiechieng' ma kawuono. Abo chako kod nyadendi. Machiegni e Ramogi TV penj laktar. Erokamano ahinya Ruth. Ago erokamano kuom biro ka kawuono. An nyinga en Lynn Nyangwe, anyar Kosele Oyugis, to abiro kae nikech antiere gi nyathi mantiere kod diabetes. Erokamano ahinya Lina, amor mokalo kendo arwaki wagoe mbaka mondo samoro jonyuol mantiere kod nyithindo gi tuo mantiere kod tuo mar sukari ong'e ni kare nyithindo nitiere oko kama ng'eny kendo nitiere kaka wanyalo wuotho kanyakla. Machiegni penj laktar. Erokamano. Aniluonga ni John Okoth Andhoga. An daktari matiyo gi Nairobi City County. Sani antie Waithaka Health Center. To gimomiyo abiro ka kawuono en mondo wapuonjre about type 1 diabetes mang'eny mayudore kuom nyithindo. To kendo an beneficiary mar Kenya Diabetes Management and Information. Mang'eny iluongo ni DMI. Koro kawuono an kae kaka daktari to kendo kaka patient mar type 1 diabetes. Niso kaka in beneficiary mar DMI? Koro an wach ni noyuda gi diabetes kanane form 3 term 1 to ai kanyo to no nyisa about DMI ema no nyisa kaka anya bet gi tuo mar type 1 diabetes kaka nyalo ritra maber mondo ang'e kaka nyalo control sugars mar diabetes. Koro chakre form 3 nyaka sani asebet katiyo gi DMI from patient manyaka sani abet daktari. Amor mokalo kendo warwaki nikech in beneficiary mar DMI in japuonjre mane ntiere kod tuo mar sukari, tuo mar diabetes kendo koro in laktar mabende nyalo konyo nyithindo kotenore kod tuo mar diabetes. Mulwa mana matino ni diabetes en tuo mane type 1 mabende wawuoyo odiechieng' ma kawuono ni. Koro diabetes in general en ka ntiere sukari mang'eny e remo e del. To diabetes opoga e types mang'eny. Sana wan gi types adek ahinya. To type 1 en tuo mayudre sana kuom nyithindo. En ka oyudni ka nyathi oyud gi diabetes ng'enyne en ga type 1. To wantie kendo gi type 2 gi gestational diabetes. But kawuono wawuoyo sana e type 1 ma obiro ga sana ka ntiere insulin. Insulin en hormone. Yani hormone waluongo nade. Ibo wacho kamano. Koro nitie insulin ma bedo produced cells mantiere e pancreas. Koro ka insulin onge kabisa e del to onge kaka skari dhi e cells mek del. Koro yudo ka skari ng'eny e remo. Ka wachiemo to nitiere kaka skari dhi e remo, kowuok e remo korko dhi e cells. Koro kokonyal ka onge insulin onge kaka skari nyadhi e cells mondo wati gi skari no e del. Koro mano iluongo ni type 1 diabetes ka onge insulin kabisa e del. Absolute insulin deficiency. Koro kuom nyithindo sana wayudoga type 1 diabetes no. En ka insulin onge kabisa e del. Nikech ntiere koro teko mar del ma waluongo ni immune system English. Immune system ntiere kaka konyoga del mondo fight tuoche mopogre opogre. Lakini koro yudo ni ng'ama nigi diabetes teko mar del cha dhi to fight nyaka organs moko nego fight. Koro kaka pancreas kuom type 1 diabetes. To kodhi mo fight pancreas to odhi to ogoyo cells ma produce insulin. Koro insulin cha onge kabisa e del. Koro wayudo ka gima insulin ok nyal konyo tero skari e cells mondo mi okony del. Koro skari bet mang'eny e remo to koro kiyudo symptoms ma common mek diabetes. Olere maber mokalo ka insulin nitiere ok nyal donjo e cells mondo mi okony del. Mano e type 1 diabetes mabende e tuo mar diabetes ma wawuoyo odiechieng' ma kawuono mar nyithindo. En owuon en achiel kuom jogo mane odongo kod tuo mar diabetes kendo koro dhi mosomo ma koro chopo kama koro en bende onyalo puonjo kendo en laktar ma konyo nyithindo mantiere kod tuo mar diabetes. Ka wang'iyo picha ni daktari wantiere kod no insulin kod cells do not respond to insulin. Tiende wantiere kod kidienje ariyo ka ama ina ranyisi. Moro nyalo tiyo kod picha ni mondo bipim ne oganda wa kata nyikwa Ramogi Ajwang' gimite mo pimo nwa mondo mi gimed winje maber kapok adhi ir Lena.
inyalo chunga. Okay. Koro mang'io kae ma green gi mae glucose to nitiere insulin konyo mae blood vessel ma koro nigi remo koro ei remo nitiere skari koro ka skari insulin ema biro to konyo skari mondo donje cell koro ka onge insulin mineno kae gi gin iluongo ka channels e English koro nitiere transporters magolo glucose e remo katero e cell koro ka insulin onge kaka glucose manie remo ni nyadhi e cell koro iyudo ka skari ng'eny e remo koro ka skari nie remo onge kaka del nya tiyo gi skari no to koro mae emiluongo ni type 1 diabetes ka absolute insulin deficiency to koro moket kae ni mae en type 2 koro e type 2 difference mar type 1 gi type 2 en ni e type 2 nitiere kaka insulin produce mana ni koro okobed produce e normal amounts kaka mar ng'ama kaka dwarore koro yudo ni glucose ni odonje cells lakini ok odonj kiwango moromo koro type 2 diabetes insulin produce lakini okobed produce moromo ama produce en to lakini okonyal tiyo channels ma wacho gi transporters gi nikech insulin onego bed ni biro to nitie kaka activate transporters gi to transporters gi yaure korka glucose donje cell koro ka insulin nitie matin e type 2 diabetes oboyaw lakini ok obiyaw kaka kawaida koro yudo ni skari dong pod e remo mani koro e type 1 skari ng'eny molo e type 2 ilere mabed mokala pani ma to kwadhi wuoyo ahinya kawuono wadwa keto focus e type 1 diabetes ma en tuo mar sukari mar nyithindo inyalo bet Lina intiere kod nyathi mantiere kod tuo mar sukari mar diabetes en nyathi ma jahigni adi sani en nyathi ma jahigni 10 nofweny ni nitiere kod diabetes korom nade nofweny ni nitiere gi diabetes ka en jahiga achiel kod dweche 8 ang'o manotimore mi chich ni nyaka bedie ni gimoro rach gi nyathina ne no tuore ndalogo nadwa ni mondo awe miye thuno koro bang' kanase ng'ade thuno mar jumbe 2 to nochako bet matuo notuore koro nawe ni gin gik lak kaka ji wachoga ni seche moko gin gik lak machando nyithindo koro kanatere osiptal mokwongo to nomiye yedhe manodhi maber basto bang' ka yedhe gi oserumo kendo ginochako duogo ne kendo ma koro noendelea mana basto nolayo mang'eny nawe kata ni maybe out grow diaper koro na change nyaka sizes make diaper to nok kony a change brands make diaper to pod nok kony nolayo mang'eny kabisa eka bang'e kana tere hospital to daktari nonyisa ni nyathino nitiere gi diabetes ang' naduogi iri seche ma nyathi nentiere kod chandruoge seche mogole thuno ochako bedo matuore kod weche makamago olayo mang'eny mwanyalo kawo mano kaka achiel kuom ranyisi manyalo nyiso ni nyathi nitiere kod tuo mar diabetes ino wuon kaka daktara ranyisi mage ma ka janyuol oneno to nyalo chichi ni nyaka bedie ni nyathi nitiere kod chandruok kata nyalo bedo kod tuo mar diabetes to ino wuon kachaka duogo iri kaka ranyisi ere kaka ang'o manotimore ni manifwenyo ni nyalo bedo matuo midhi osiptal moyud nitiere kod diabetes koro type 1 diabetes ma wacho ni yudre ahinya kuom nyithindo nitiere 4 cardinal symptoms yani symptoms ma ahinya iboyudo e type 1 diabetes to mokwongo iluongo ni polyphagia en ka ng'ato dwani sasa odwano chiemo ochiemo to pod owinjo kech wabo neno kaka mano biro bang'e lakini koro awacha symptoms cardinal go komondi kaso kiwe polyphagia wan gi polyuria machende ni ng'ato dwano dhi oko matin ahinya odwano odhi oko matin ahinya koro sa asaya odhi oko matin kasto mar adek wan gi iluongo ni koro ka ng'ato owinjo nodwa omodh pi sa asaya riyo inge sa asaya iluongo ni polydipsia kasto koro ma wayudoga sana e type 1 to kyudre type 2 en koro weight loss iyudo ni ng'ato koro dende gore dende dhi adhiya koro gimomiyo wabet gi polyphagia ma wacho ni ng'ato dwano chiemo ahinya en nikech kaka wacho ni insulin cha ok ter glucose
ok ter skari e cells. Koro ichiemo glucose dhi e remo lakini ok dhi e cells. To mondo wati gi glucose ni onego bed no dhi e cells komondi. Koro obwongo oro signals ni kech wadwaro chiemo. Koro glucose cha nie cell lakini koro onge kako ena e remo lakini onge kako ochope cells. Koro kech kai dwani ichiemo ahinya. Kasto glucose ni kizungu wacho ni en osmotic agent. Machende ni oywayo pi. Koro ka sama en e remo cha oywayo pi kogole cells to kata be kodhi e nyaka e kidneys nitiere kaka odhi nyaka e kidneys e kidneys kucha be oywayo pi sama itemo mondo process mar koro loso lach nitiere kaka oywayo pi kotero e lach. Koro kaka en osmotic agent no idwani igol pi no e dendi. Koro momiyo ng'ato layo mang'eny to samo layo cha do neno pi wuok e dendi. Koro dwaro ni imodho pi mang'eny mondo i replace pi migolo cha. Kasto weight loss biro nikech inano glucose kaka nie remo cha dong ok oti. Koro wach ni dendi oro signals kende brain wacho ni nitie starvation to chiemo onge. Koro brain nitiere kako signal dendi mondo koro ochak tiyo gi fats gi mantiere dendi fats mantiere dendi iluongo adipose tissue. Koro samo tiyo gi fats cha kor ka dendi chako koro gore. Koro kamane kaka symptoms ahinya ma wan go type 1 diabetes. To kiwe mano kendo nitiere ibo ng'ato bo wacho ni samoro koneno to oneno okonen maber. Oneno mamiri. Koro mana another symptom. Kaso kendo ibo yudo ni ng'ani ng'ama nigi type 1 diabetes all sasa to onge interest e gik ma kawaida ma ji timo. Koro mago men common symptoms mwango e type 1 diabetes. Ilero no maber gimomiyo symptoms gitimore kaka gitimore ni gimomiyo ng'ato kech kayo sate nikech ote dhi obwongo ni chiemo onge e del. Koro idwani mondo mi chiem sate kaito kaka oywayo picha bende koro pi mang'eny wuok e system. Koro dendi bende dok e obwongo kendo ni del dwaro pi. Koro idwani mondo mi chak imodh mang'eny. Olo ni biro kotenore kod chiemo ma ng'ato ok chiemo ni ok tima bere del olo ni biro kotenore kod kang'o matimore del ka koro koro iol nikech doginano mondo ibet gi teko mas glucose mowacho ka odonje e cells. Koro ka onge energy mora ma iyudo to doginano ibo bet abeta ka koro iol. Ipimo nwa kata weche mag wang' mano bende kotenore kod kaka inyisowa ma ipimo nwa maler weche mag cells kod glucose. Seche ma koro lwedo to kalandhidhi katunjo ka gima lweti chore sindan kod weche makamago. Seche ma ng'ato nitiere kod adhonde mok change yo mayot mulwa magi mana matin kapok wakawo yweyo. Koro gimomiyo ng'ato adhola ok heal maber ok chang maber en nikech joineno wacho ni diabetes obiro kaka iluongo ni autoimmune system. Koro nitiere kaka immune system mari ok ti maber. Koro skari be kani malo to dhi to affect cells ma fight tuoche e del. Koro yudo ni nikech skari ni malo e del to kendo autoimmune system cha immune system mari ok ti maber. Koro yudo ka ng'ani tek mondo adhola ohil maber. To kasto tingling gi numbness biro ka nitiere waluongo nerves. Nitiere nerves ma koro oro signals e brain mari. Ka skari ni malo to gidhi affect nyaka nerves ka. Koro ok giti maber. Sasa iwinjo ni in gi numbness and tingling sensations go. En page laktar ko kalera Mugi TV ka wacho ni ngima en mwandu wantiere kod daktari wa mabende no yud ko tuo ma diabetes ka entiere form 3 teneni gini inyalo yud godo nyathi e age group kata age level mora iwinjo ka Nyarlin bende no yud ka entiere kod higa achiel kod dweche 8 teneni nyithindo e kidienje duto te inyalo yud kod tuo ma diabetes. Seche mose yud kod tuo ma diabetes ibo fwenyo nade ni en tuo ma diabetes. Ranyisi kaka Nelino pimonwa kaka daktari pimonwa mabende pimonwa gimomiyo gigo timore kaka gitimore no. Wadwani wakaw yweyo to ka duogo to abodo kir len obo pimono matin kata wado kir daktari onyiso mana matin nono ewi DMI to seche mwaka uyoyo ni bende inyalo tudori kodwa yore SMS en 236 no ka ntiere kod penjo mora mar tuo mar sukari kuom nyithindo warwaki mondo mipenji kik idhi mabor kata matin kik isudi.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Talanta manyen dutoromo kamorachie chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit puonj jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Siku njema huonekana asubuhi. Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Oye, Sego. E chenro mar ng'ejo thumbewa, tich abich ni wuotho terowa nyaka lak nyiero e gwenge mag Gwasi e Suba, kama wayude Odosh Jasuba. Yoga loso ne thumte. Tena da kodgi kuoli mokada achwore kanyane moko herane mongane moher. Giteo erigete. Okay. Onyiso matute wi sigande kod wuodhe mar thum. Osama the late no to an ndakungo wero Sama. To Sama an nang'ino jabol. Jabol gi jogo ko usoga yedhe tendara an mane gima sebe kata mlak nyeto ka gisetime. Tich abich ni tudrigi Solomon Atito Kafaya kochakore saa 2 okinyi kendo chieng' ngeso saa 5 onyango e Ramogi TV. Kick by Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Namba mar SMS en 23600 penjo duto tema inyalo bedo godo. Bed thuolo wantiere kod janyuol mantiere kod nyathi mantiere kod diabetes wantiere kod daktari ma bende noyud kod diabetes ka intiere form 3 tiene ni en mbaka ma wanyalo goyo mayot mokalo. Kani sefwenyo ni nyathi ntiere kod tuo ma diabetes, kaka jonyuol thothne wathoroga buok kiunyo nitiere gimoro kuom nyathi, nitimo nang'o kanose wachni ni en tuo mar sukari? Na buok sana nikech naparo ni tuo ni en, naparo ni nyathino nyalo tho e pacha nikech nakia exactly ni en ang'o madhi ma tuo no entail. Koro daktari nowuoyo koda basto ne gikawo nyathino ma giketo e yath. Nomiye drip e hospital manadhie Utawala ilongo ni Utawala Health Center. Nomiye drip overnight. Kimiye mana drip tichuo yedhe kuome. Basto the following day, dakteche wacho ni nyathino onego beni gi refer nikech koro otamogi kaka ginyalo duoko skari neno piny. Mokongo kana opime ne oyudo ka en 35. Aparo ni en 35 point something. Koro kane dakteche gi osetemo mondo duok skari no chien, no ka understand gima ne gitemo timo nikech kata kane gipime ka giwacho ka understand gigo. Koro bang'e ne gimiya transfer madhi Kenyatta. Koro kana dhi Kenyatta, nyathini no okawe kaka emergency. No tera e ward moro mane miye drip, no miye drip for a week ka antiere e ward no, basto bang'e korko tera e main ward.
seche mani miye drip ni ne nitiere kod kata mani miye thieth ne nitiere kod kihondko kotenore kod weche mag thieth yedhe mani chuoe to ka ne nitiere kod kihondko nitimo nang'o mondo mi ni overcome kata mondo mi no yud thieth e yo makare machop kama odhi e dala. Kana dhi Kenyatta naromo kod jonyuol be mamoko mantiere gi nyithindo mantiere gi diabetes mano kale step mana antiere go. Koro gine mane gimiya jiwo, gine mane ginyisa ni nyathino onge gima bro timo, obro dhi maber. Koro ndalo mana bet ndalo abich go nichoe mana yath ka ne kalo kuom pi ma imiye mar drip cha. Basto bang'e ka nosetera e ward e korka nurses go nopuonja kaka onego bed nachuoe gi kaka onego bed nochiemo, nomiya nyaka nutritionist mapuonja kaka bed nochiemo gi seche monego bed nachuoe sindan. Yena mondo mi aduogo kuomi ranyisi gi oseneno kuom nyathi kaka in bende ni pimonwa cha kaito wacho ni ochuoe drip ichuoe yedhe kod weche makamago opuonje kaka onyalo chuoe nyathi kod gik makamago moro kapok ochop mondo mi ochuo nyathi nyaka bed ni timo diagnosis mafweny ni ma en diabetes to timo diagnosis nang'o? Koro kaka wasewacho ni ahinya komonjo wakaoga history mar ka patient obiro to wakao history wang'iyo ka en gi common symptoms ma wasewacho ka. To kwa neno ka en gi symptoms ka kendo koro nitiere test ma watimo ma wang'iyo ka skari nitie e remo. Koro ahinya nitie test 4 ma watimoga. Koro nitie achiel iluongo ni fasting blood sugar. Ma en ong'iyo kiwango mar skari e remo ka wachni ikawo 8 hours kapok ichiemo. Koro mani iluongo ni fasting blood sugar. To kas kendo wantiere gi random blood sugar. En ma ing'iya sa asaya ma ng'ato biro e osuptal tinya ng'iyo ka remo nitiere e skari, kiwango mar remo nitiere, kiwango mar skari nitiere e remo. Kasto kendo wantiere gi moro iluongo ni OGTT, oral glucose tolerance test. Mano ema koro watiyo go sana nikech en men sensitive molo moko go. Koro ka ng'ato biro to nitiere kiwango mar skari ma wamiye. Wapimo komonji ko biro hospital kaso nitiere kiwango mar skari mwamiye to kosechopo 2 hours after ochiyo gi skari no to kendo wapimo remo mondo wane ni skari oromo adi. To malas kabisa ma wantiere go iluongo ni HbA1c. HbA1c ni ong'iyo kiwango mar remo for the past 3 months. Koro ong'iyo like average mar skari e remo 3 months mokalo. Koro ng'enyne wang'iyo mana remo kaka nitiere wang'iyo skari kaka nitiere remo to nitiere levels ma kokalo to korka wacho ni ng'ato nitiere gi tuo mar skari. Awinjo ka Lino wacho kacha ni kano pim to noyude ka skari nene 35. Wacho kacha nitiere kaka ipimo level mar sukari mantiere e remo. Onego bed adi nikech wacho kaka ipime Lino mulo 35 onego bed adi ka ber. Koro kaka wacho ni nitie fasting gi random. Koro fasting en ka ikawo 8 hours kapok seche 8 kapok ichiemo. Koro mano konego bed no kalo 7. Kokalo 7 to mano wacho ni in gi type 1 in gi diabetes. To random makori bira kata kisechiemo okonego bed no kalo 11.1. Koro samano chopo 35 cha nentie malo sana. Mani luongo severe hyperglycemia. Koro konego beno kalo 11.1 to bendo konego beno kalo 7. Ayudo ote mowuok kuom Emily wacho kata ni penj laktar mano en Emily wacho kata ni en e gwenge mag Mole mopenjo ni gin signs mage ma bende nisemulo moro nyalo kalo piyo e signs e ranyisi maka ng'ato neno kuom nyathi to nyalo chichni nyaka bede ni nyathi nitiere kod tuo mar sukari. Kato Reverend Shem Omenda Ombuor wacho kata ni ujo cheno mar penj laktar ka nitiere Homa Bay County Referral Hospital gidoko erokamano kuom biro e studio dichieng' ma kawuono. Kapok wadok ir Lini nyalo mulo ne ranyisi ma piyo mondo mi wang'iyane kidieny mamoko mag chenro ma kawuono. Koro wacho ni ng'ato winjo chiemo ichiemo sa ka sa idwani ichiem sa ka sa to kendo riyo ingi koro idwani modh pi sa ka sa to kendo be iwinjo ni idwani dhi oko matin ahinya. To kasto mar 4 mayudre koro sana e type 1 en denji dok weight loss. Seche ma ng'ato nitiere kod tuo mar diabetes kaka type 1 mawawuoye ma insulin ok donje cells nyaka many kaka iyawo kifungu mane wawacho ka mondo mi insulin odonje cells. Ni pimonwa kata ni en yath ma ichuoyo to okipimna ni en ichuoye nang'o iwacho ni nopimni kendo nopuonji kaka ichuoye kod kidienje mag chiemo ma onego bed ni nyathi chamo wuothe kodwa ka matin. Yath mar insulin ni
Antiere michuoyo ka ng'ato o fast. Ichuoyo mar fasting ka obet are otieno ka no dhi nindo nyaka okinyi. Seche go kori pime, ntiere machine mitiyo godo mipimo godo sukari. Koro ipime basto kiseng'iyo kaka sukari ne en e kor kichuoyo yadhni. Bang'e kisechuoyo yadhni to ntiere yedhe matieko dakika 30. To ntiere moko matieko dakika 15 e kor ka nyathi nyalo chiemo, ka nyathi nyalo madho kata breakfast. Alafu kendo bang'e kendo nyaka saa 6 kendo ichaki nuoyo the process, ichaki pimo nyathi kendo ichaki chuoye yath. Basto after 30 minutes kata 15 minutes kalingana gi yath mitiyo godo ichaki chuoye sindan. Kendo godhiambo be mana kamano. Kapok ochiemo to nego bed ni chuoye sindan nikech kaka daktari nopimo ni seche mwachiemo to chiemo mwachamogi kelo sukari e dendwa. Koro kapok ochiemo tichuoye sindan. Koro insulin cha donje del. Koro ka chiemo biro to onyalo konyo kaka ne daktari pimo ni yao cells gigo mondo donje e cells. Mondo donje e cells. Iwacho ni seche ma nyathi nindo ichuoye sindan, seche mochiewo ichuoye sindan, ipimo sukari ichuoye, gini itimo didi e odiechieng' leno? Pimo sukari inyalo pimo kata mang'eny maloyo didek e odiechieng'. Luore gi kaka skach nyathi ntiere. Nikech ko chiewo gokinyi tiyudo ka skach ni malo, kata kisemiye chiemo bang' 30 minutes kendo ichaki pime mondo ine ni sukari ni nodok chien koso chiemo ni notere malo ahinya. Koro inyalo pime kata ding'wen kata dibich odiochieng'. Lakini ng'enyne apimo nyathina didek odiochieng' mana seche madwa administer yath. Seche moko nyalo winjo ka en owuon owinjo dende ok owinj ka ber, seche moko winjo kojony, seche go binyalo pime mondo ine ni sukari no ni kanye mondo kik odhi piny ahinya kata kik bed ni en malo ahinya. Manyiso ni ichuoyo nyathi ichuoyo sindan, ichuoye gi yath didi e odiechieng'? Achuoye gi yath dibich e odiechieng'. Dibich e odiechieng'. Ichuo kanye? Ichuo nang'o? Achuoyo nikech kapo nono ni en dibich ten pile en dibich ten pile dend nyathi. Ntiere areas michuoyo sindan, ichuoyo bat koni gi koni, ichuoyo ich, ichuoyo bembene kod tien koni. Wanentiere kod picha moro ka daktari mabende nyisowa kaka inyalo chuo sindan, kaka lino pimonwa ni chuoyo it, ichuoyo bedene, inyalo chuoye bambe, inyalo chuo kabang'e koni. Ang'o momiyo specific areas go ema inyalo chuoye yath? Koro insulin ichuoyo ga English iwacho ni subcutaneous, en subcutaneously. Koro dware ni insulin cha donjo e buo skin, watch ni subcutaneous buo pien, subcutaneous tissue. Koro kuondego osenya ni gin kuma ntiere gi adipose tissue moromo maka ichuoyo to insulin donge e subcutaneous tissue, ok odhi nyaka e muscle. Koro ng'enyne kaka kineno picha ni to ineno ka ntiere kaka opinch, omako mondo okel skin malo, kasto kosechuoyo to odhi e subcutaneous tissue, ok onego bed ni odhi e muscle straight. Ok onego bed ni odhi e muscle? Kodhi e muscle to? Koro kodhi ing'e kaka insulin gi kodhi e muscle to onya tiyo piyo molo kaka onego bed no tiyo. To ntiere kaka onego bed no tiyo? Koro ntiere kaka olosgi, ntiere kaka time magikawo mondo gichak tiyo. To time no opim kalure kochuo gi e subcutaneous tissue. Koro kichuo muscle kata kichuo e remo straight to odhi otiyo piyo molo kako onego ticha. To koro sukari dhi piny piyo kapok kata ichiemo maber. Ma nitiere kaka onego bed ni chuoye, nitiere seche monego bed ni chuoye tichuoyo mana kaka daktari owacho ni yedhegi kata insulin michuoyo nyithindo gi bechgi thoro chalo nade. DMI ne wawinjo ka daktari omulonwa, DMI donjo kanye, to en ang'o, to ere kaka inyalo konyori mana kaka daktari nokonyore kotenore kod weche mag bedo kod tuo mar sukari kaka rawera. Wakawuoyo ka waduogo to wadhi nyime gi kama wawe godo no. Kik wiwil ni SMS wa en 23600.
E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Ni papo wene ng'awa, ni papo. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne Nyarkochia. Nyakochia, gokoko. Nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pur. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo. Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Ukitaka kupata sikiza kodi ya mkono wa Bwana, tafadhali bonyeza *811*404#. Kumbuka Citizen TV ni nyumbani kwa wasanii wote. Tijini na chako chon, so mostly I deal with customers machon. Kiki nena ni pesa ng'ato cha maber nini dwa chamo basto tiyo ne molil. Koro once ni iko ne ko maber kodhi to dhi mi osiepne namba. Osiepne cha bende ko biro iko ne maber obendo dhi mi osiepne machielo namba. Na chako gi nyiri ariyo kana chako hala ya automatisne. Koro kwa sani ta an gi nyiri 13. To mong'e tich te to matimo tich maler te. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill. The government is squarely responsible for either omission or commission. Josiasa odiwara gi wach mar kabendo winjore obila ti kod lisasi e kedo gi jokel tulo gi njore e kinde ng'anyo e pacho ka. Ratiro en mane? That is not protest, that's not maandamano. That was an attempted coup. An act of terrorism. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen pod omako chung' ni nitiere chenro mar temo loko sirikal ni kendo sani ok gidhi diemo wang'gi e kedo gi njore. Na hiyo wakati choo imeanguka, kuna watoto 3 waliweza kuanguka ndani ya hiyo choo. Nyithindo 3 ma jonasari otho kaachiel pod imanyo bang' lwar e choo e skul mar Queens of Angels Uasin Gishu. Machiegni kedo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wawuoyo kuom tuo mar sukari kuom nyithindo wadendo ni type 1 diabetes. Waseyawo lainde wa mag simu, inyalo go simu, inyalo penjo lin kaka janyuol mantiere kod nyathi mantiere kod tuo mar sukari, inyalo penjo daktari wa kantiere gimoro ma ponono ni ok donji ni eyo maber mondo mi ing'e nikech penjo eng'eyo. Adwani mondo wang'e ane lin kaka nyathini odak ngimane ma pile pile. Ka wadonje kidieny mar living with diabetes, ere kaka odiochienge chal, ere kaka ndalone chal, ere kaka kodhi school samoro nikech ionge kode seche duto te seche 24 bet nango. Sani nikech osebet kod diabetes ni iga 10, sani anyalo wacho ni o nyalo ritore maber kende, onyalo chuore sindan mopimre maber kende. Seche moko onyalo ng'eyo kaka ochiemo, lakini seche moko to chande nikech ogiero carbohydrates, chiemo ma nyithindo ohero machalo chapat gi mchele, chips, ok onyal portion maber kaka onego dwarre. Lakini sani onyalo ritore kende maber, onyalo chuore sindan, onyalo pimore kende kata ka onge machiegni. O mind training en tiegruok ma nyaka imi nyathini mondo mi oyud kaka onyalo dak. Ino ni manitiege koso ne otere ir laktar mondo mi o traine. Watimo wate, kadhi hospital
daktari bende wuoyo puonjowa kaka onego bed ni ochiemo portion, kaka onego bed ni oketo chiembe, kaka onego bed ni ochuore. An bende e ot apuonje kaka onego bed ni oketo chiemo, kaka onego bed ni ochuore gi seche mochuore, seche mowinjo marach bende tinde ong'eyo. Onyalo wacho ni sani koro awinjo marach, tanyise ni koro pimri. Erokamano ahinya. Awinjo ka Lino mulo weche mag chiemo, kaka nyathi onego bed ni miyo portions ge mag chiemo, kaka onego bed ni opimo. Nyithindo ohero chips, ohero gik ma kamago, ma bende nitiere kaka ok dhi maber ahinya ka nitiere kod tuo mar skari. Ere kaka onego bed ni nyathi chiemo ka nitiere kod tuo mar diabetes? Koro chiemo chon ne nitiere nowacho ni diabetic diet, lakini mano noyud ni kelo stigma mang'eny, ni koro nitiere kaka ka ng'ato nie ot to nyathi achiel itedo ne chiemo mopogre gi nyithindo moko nikech en gi diabetes. Koro noket ni sani tinde nitiere iluongo carb counting, ma koro sani die ma itemo puonjo parent, gitemo puonjo jonyuol mondo ng'e kaka ginyalo pimo kiwango mar skari e chiemo moro amora. Koro belure gi kaka tinde chon ne nitiere insulin mopogre mana watiyogo, maniyudo ni ng'ato ne chuore diriyo kende padde. Koro tinde gi insulin kaka watiyogo mang'eny ni, otemo mimic kaka del ng'at ma kawaida nitie. Koro chal ka gima koro idwaro ni chiema kawaida, mana koro onego bed ni ing'eyo kaka carbs ka. Inyalo make maka kar carbs kanya ka wisi Evelyn. Evelyn, hello, penj laktar. Hello, Nadi. Adhi maber machiegni. Okay, adhi penjo daktari niya. An go nyaminwa matin. En gi tuo ma diabetes ma skari. To ondikne ga yedhe motiyogo. To seche moko chuore. To koko chuore, to gore piny. To koko muonyo yedhego, be ogore piny. To yedhego seche moko tieko nega teko. Koro agombo ni daktari onyisa ang'o makelo shida mar yedhego. Okay. Koro ka en nyathi to type 1 diabetes, kaka wamanage en ga insulin kende. Nikech dong wacho ni nitiere insulin onge kabisa e del. Koro insulin kaka iyudo en mana kichuori. Kichuori to skari dhi malo. Dhi malo e remo. Koro wabet gi skari ng'eny sana e remo, to odhi to affect nyaka obwongo mari, ema koro iyudo kaka ng'ato olwar ka en gi skari mani malo, iyudo ka sweating ng'eny, odwa ni omodh pi sa asaya. Koro type 1 diabetes onge treatment mopogre gi insulin. Owacho ni nitiere yedhe momuonyo, lakini akia ni gin yedhe mage, lakini ok gin yedhe ma odhi ni type 1 diabetes. Type 1 diabetes wamanage gi insulin. Insulin kende. Kaito bende pimo no gimomiyo onyalo bedo ni ogore piny kapo nono ni ok omuonyo. Ok otiyo gi insulin. Skari dhi malo kabisa nikech insulin cha ema konyo skari mondo donje e cells. Koonge to skari donga e remo, to dhi malo kabisa, ema koro ng'ato nyalo war. To be ka ok oti gi insulin, onego bed notiyo gi insulin kaka onyise gi daktari. Koko oti gi insulin, nitiere complications manyalo bet ma severe kabisa kaka ma bende ibiro nyisa ka seka osimb Joseph. Joseph, hello, penje laktar. Hello. Machiegni wan bende wawinji? Apenjo niya. Nitiere jiranda moro tuono. To kaluwore kaka tuone, to nochikre moko to iko kata kaka jowadgi to tuo nyalo mako jowadgi to bedo chiegni gi ji. Koro ne nitie luoro mang'eny kabisa. Koro ma to bende nyalo kelo kata nigi tuono, bende onyalo gamore chieng' machielo. Erokamano ahinya Joseph, en penjo maber mokalo kotenore kod tuoche ka tuo mar skari ka bende onyalo landore kamachielo. Weche malie kore myths and misconceptions mag tuo mar diabetes. Koro kaka wacho ni ka tuo nyadhi kuom ng'ato moro, mano men one of the biggest myths and misconceptions mar diabetes. Diabetes ok nyal kalo ka kuom ng'ato ka dhi e ng'at moro. En mana ka in go to in go kama, ok en kaka corona ma en contagious kamano. Yani ok onyal kalo koa kuom ng'ato kodhi e ng'at moro.
mana kako nyakalo kodhi kuom ng'ato en mana wach ni nitiere ga family history koro ng'ato nyagolo kata kuom dagi kata kwargi kata mamagi to ringe e remo mar family ok ni koro owuok kuom ng'ato kodhi e ng'at moro mano ok nyalre ang'na dog kapok wadok e carbohydrates mane wawacho ka mulno carbohydrates kapok wadok e lin koro carbohydrates kaka saji kaka wach ni nikech pod ji kia sana about carb counting wadwaga ni ka same itoko ne nyathi iketo plate mar ipogo didek koro half bet kata vegetables ginegi kaka alot wamake maka kanyo nyakwara mugia juang wangi tuo mar diabetes kata tuo mar sukari kuom nyithindo adona ka usimb Morris kaka usimb Morris na kwa ni mondo mwabede kod plate kata picha manyiso kako nego beni san chala mar nyithindo mabende nitiere kod chandruok mar diabetes. Morris, hello penje laktar Nyaji mwan diabetes. In diabetic? Ito tuo ni kuroti mwana ma daktari kaka wanali kama na nudu samora neno hata jadwa mo simu kwa simu bayo pa ni kabisa mkakasema yani na uti atimo mosa ye mondo miumani na Morris kendo ne wangiyo kaka sano nego beda ne chala daktari pimo no kachani sano nego beni ipogo nyadidek wako ye mondo mwabede kod sana kaka onego beni ipogo to wachi ni poge nyadidek manus konchiel wachi kachani ka beto bedo kod alode kachiel kod kata fruits vegetables koro intene fruit and vegetables alode kachiel kod olembe mano nus konchiel mar sana kaito koma chielo mochako pog diriyo ni koro wabed gi carbohydrate nus koro quarter mare gi quarter moro no koro quarter chiel en carbohydrates kaka wach sana kuo mchele kasto quarter moro no koro ka bet proteins koro kaka ringo gini omena rech koro gimomiyo watimo kamano en mondo carbohydrates cha kik bet mang'eny kabisa nikech carbohydrates ema medo skari e del koro ka kichame mang'eny to insulin mitiyogo cha ing'e koro okinyal ng'eyo kiwango maber kabisa manya konyo glucose te michamo mondo donje cells koro ka carbohydrates cha ng'eny nitiere kumonya chope makoro ong'eny molo insulin manitiyogo cha to koro skari dhi mang'eny e remo koro vegetables ber nikech gionge skari ng'eny gi to kasto proteins be nitie kaka kodhi e del to moko dhiga to pod biro nyaka gibet pod glucose kopogore kod weche mag yath iwacho ga nitiere kaka nyathi nego bedi timo exercise nyathi nego bedi chapni moro lin nyalo pimonwa kaka jatuo watimo ga exercises ge koso seche modhi e school mano roma kawaida mar nyithindo ero ga tugo gihero chapni oginyal bet mos ma nyara ko bet mos to skache either ni piny ng'enyne skache ka ni piny ekorko winjo ko jony ekorko winjo ka dende ojony okonyal timo gimoro seche moko bet piny sana okonyal wuotho o winjo ko jony tiende ne be ojony mana matin lin akawie simbo Peter penje laktar hello Peter machiegni asebedo ni diabetes over 10 years so actually yedhe mag cool down katiyo kod gi ndalo mag ang'wen abich iyudo ka sukari dok nyaka 5 machuno ni mondo koro awe koro an gi chandruok ang'o momiyo obedo 15 samoro nyaka 20 katiyo yath ndalo adek ang'wen od tuo dok piny nyaka 3, 4, 5 koro chuno ni mondo awe kendo yath kaka we yath ndalo adek ang'wen ma be nigi makare ma abegi makare koro mano kaka wacho chalni en gi type 2 diabetes type 2 koro type 2 diabetes ng'enyne watiyo gi yath mimuonyo to yath mimuonyo dos luwore gi kaka skari nitie koro ka skari ni malo to nitiere kaka wamedo ga dose to ka skari biro kawaida
to wa maintain dose no kodhi ping to waduoko yath ping chien ping matin koro kako wacho ni ka skari chopo ga 5-4 to we yath mano ok ber nikech onego be ni we yath kalure gi kaka daktari nyisi ok onego be ni we yath kendi to 5-4 en normal blood sugar level kecho yore ni cha 7 emok ber ahinya koro onego be 7 onego be ni wang'iyo 4 nyaka 10 kise chiemo to kochopo kata 10 to pod nitie sawa to lakini kokalo 10 mano en malo kodhi ping ne 4 kor ka wacho ni in gi skari mani ping lakini ken diere kanyo to mano yath tiyo maber koro onego be no oendelea muonyo yath to be ok onego be no weyo kende koko nyise gi daktari. Tirik moro mani pimono Alin kotenre kod weche mag exercise, weche mag tugo kod wach minyalo nyiso jonyuol manyalo bedo kod nyithindo mantiere kod tuo mar sukari maneno chenro ni gelak sechegi. Nyithindo timo exercise e yor tugo nikech nyithindo ohero chapni kendo gihero tugo mang'eny. Koro kar exercise nyithindo gin sawa. Gima daher nyiso jonyuol mantiere gi nyithindo mantiere gi diabetes en ni ng'i nyathi maber, mi nyathi yath kaka dwarore, mi nyathi chiemo kaka dwarore. Tem mondo ipuonj nyathini mondo ng'e ni tuo condition ma intiere godo ni dwarore mondo dag e yo machalo kaka onego bed ni gidak no. Koro kinyise maber ni in koro onego bed ni dak ni okicham carbohydrates mang'eny to obro adapt basto obro dak maber. To onge gima nyalo timo nyathi mantiere gi diabetes. Chon naparo ni nyathi na bro tho, to kawuono anyisi ni nyathi mantiere gi diabetes en nyathi ma bro bet maber kendo nyalo somo modhi motim tije madongo kaka daktari nitiere kai. Erokamano ahinya kendo aduoko erokamano kuom jip mijiwo godo jonyuol. No oyude kod tuo mar sukari kantiere high school. Modhi mosomo mobedo laktar. Mana gimi wacho no ni nyithindo mantiere kod diabetes nyalo somo nyalo dongo ma ngima gi bed makare kaka dwarore. Na winjo kimulo gimoro ni DMI en ang'o? Koro DMI in full iluongo ni Kenya Diabetes Management and Information Center en NGO matiyo gi government, both national gi county government. To otiyo gi county government mondo okony ji mondo ji ong'e more about diabetes kendo mondo gipuonjo wach ni healthcare joma konyo e hospital mondo ong'e more about diabetes mondo gibi to ka jatuo biro to gitiyo kode maber to kas kendo okonyo nyithindo wach ni nyithindo moyud gi type 1 diabetes nyaka 25 years nyaka gichop 25 years GMI konyo gi supplies make diabetes to supplies gi ginga very expensive kaka sani kaka waneno ni nyathi nyatuo kata inyachuo dibich koro dibich ni nitiere insulin types ariyo motiyogo achiel en rapid acting to nitiere moro ma long acting koro insulin gi ka ng'ato tiyogo kata 4 a month wach ni otiyo gi 4 Novorapid to kasto moro ni otiyogo kata 2 insulin kende nyachopo kata 5,000 insulin kende kapok iketo sindan michuogo insulin pok iketo kaka ipimo skari e del koro supplies nga very expensive koro GMI biro to okonyo jonyuol manigi nyithindo manigi diabetes. Iwacho nani mantiere kod wuoth moro chieng' ngeso mulna wacha diabetes walk ni mane yo machuok nus dakika. Okay, koro diabetes walk bobet from Carnival to wawuotho town at about 12 kilometers to en walk ma konyo mondo wa raise funds mondo minyiewo go supplies ma wacho ka to kaka inyalo konywa nitie t-shirts inyiewo ma en 1000 pay bill en 928-100 to account number iketo nyingi 928-100 kasto account number iketo nyingi to en 1000 kamano. Erokamano nyotiyo tich maber medura meda mondo nyithindo mang'eny yud kaka nyalo konyore. Alin ponono ng'ato dwani otudre kodi mondo mijiwe nyalo yudi kanye kata namba mar simu kinyalo chiwo mondo jiw jonyuol moko bende. Namba na mar simu en 075 0 nono ochiko nono achiel. Nyalo wacho kata gi Kiswahili 0745 0901. Daktari ponono ni wadwa yudi wanyalo yudi kanye?
Angenyan Waidaka Health Center, Manche Dagoretti South, number 90702 590 724. To number mad DMI, Minya Idogo DMI, and 0727 4071. Aduoko nwero kamano makende ageno ni diching machelo kendo kaluongo ubo bide studio wagwemba kawidi kaka wanyalo jiwore kotende kon to mar sukari ainyanya kuom nyithindo akacho bende mede jiwon wanyako otiatia mateka mondo mi obi omeda puonjo jomoko kendo othiethi kaka daktari thietho kata dogo ne tiere koto ma diabetes ne wendo mane studio wadoko ne gero kamano en puonj makende chienge so nitiere wuoth masiro nyithindo matiere koto ma diabetes kapo nono nitiere kod nyathi matiere kod diabetes riwri gi jonyuol mamoko tudi machiegni kod lakteche mondo mayud kaka nyithindo nyalo konyore ne jogo picha mawa ne jogo mochung ne duol kachiel kod taya studio ka adoko ne gero kamano makende ne director na iro kamano nya Alex kachiel kod producer na Perpetua Okoth mano nya Meja iro kamano mathoth ne njehera mar chenro ni kanitiere kaminyalo siro to sir kanitiere kod nyathi matiere kod diabetes nyakine ni wuotho kode machiegni gi laktar mondo mi obed kod ngima makare nikech kawa wacho ni ngima en mwandu ani longani Ruth Otieno nyaka kendo dichieng machielo oriti uru masale